Nobago romo mar tipo mano mar hingo higni 20. Romo mabende notimore e gwenge mago mag Kadhowadh Nam Chumbi Nyakwar Mgajwang' chakre chieng' tich abich mano mar juma mokalo chieng' ngeso nyaka chieng' Jumapil. To ang'e ni weche mopogore opogore nowuok kanyo Nyakwar Mgajwang'. Ang'e ni ka weche nowuok iwacho ni ODM dibed ni weche mopogore opogore ma bende isumo gi jokanyo maggi. Dibed ni koro ji owinj ng'a nikech kiwinjo ng'a wacho ni wadog e pap, ng'ani wacho ni wati koda broad base, wati koda sirkal. Akia ni Peter Masarani yudo thuolo mano mar chopo e romo mano mar ODM e gwenge ma Kadhowadh Nam Chumbi. To romo ma kamano korka in nodhi e yo machal nade? Mokwongo awacho ni pod amedo gone jo chama mar ODM gi jo Kenya mangima mos kuom wito baba. Adwa wachoni ni yien maduong' kogore piny to gik moko ok nyal dhi makare kaka nyocha gidhi. Raila Amolo Odinga nyocha en a movement, ne en a institution ma sama olwar to gik moko te ok nyal dhi kare. But adwa wacho ni chama pod ni imara, chama otegno. King'iyo chama moko ka jotendgi otho to gikethore gikethore. To wan Nyasaye nokonyowa ni yien maduong' nogore piny to yien moro ne ni bathe kanyo mok kudho ma en Dr. Oburu Odinga. Koro sani nyocha wang'iyo wapie yien ma en Raila Amolo Odinga. Koro sani ji nyaka ndikni gi kithni nyaka bede ka ji dwa pie yien machielo miluongo ni ng'awa Oburu Odinga. Gik matimore e chama gi gin gik ma kawaida. Ji pod mon. Ji bedo gi paro mopogore opogore. Vacuum kobede to ji nyaka tem pong'e e their own style but chama pod imara. ODM dhi bedo stronger motegno moloyo nikech kowe ji mondo ochiw pachgi kaka giparo then ji chieng' moro bedo romo. Koro gibiro bedo jomotegno ma jochama moloyo kotamgi wuoyo. Adwa wacho ne jo oganda kata the community mar ODM ni chama mar ODM ema wanyalo yudo go gimoro nikech 2027 election onge chama achiel mabiro loyo. Wadhi bedo gi coalitions. Coalition ochalo dala doho. Dhako man gi mon, dichuo man gi mon abich, Nyalego, Nyasuna, Nyakadem, Nyakarungu, Nyalego. Ji te to gin joka ng'ane. To kochopo odhiambo, to ng'ato ng'ato dok e od min gi kama inyalo in sure ni idhi yude chiemo. Koro wan kaka jochama mag ODM, tekowa osebedo kech kuom riwruokwa. Raila Amolo Odinga osetiyo gi presidents gi te nikech chama ne noriwore ne en gi ndhadhu, gimomiyo ng'ato nyalo manye, gimomiyo ng'ato nyalo wacho ni koka atiyo gi Raila to ok adhi tiyo e yo makare nikech wafuasi mage ng'eny. Iyudo ka election ka election kata obedo ni oyombo tilando ga kata sama ilando duoko mopogore tilande ka en gi ombulu mang'eny. Wakaw manyocha orumoni, ne owach ni oyombe gi kura eluf mia adiwa mia ariyo manyocha noyudo milion abiriyo gi wiye to ng'ato oyudo milion aboro gi eluf mia achiel. The difference ne en mana milion ji eluf mia ariyo. Koro kiweye, ki ignore to ji milion abiriyo eluf mia ochiko gi gin gidhi dhi kanye? Koro adwa kono jo ODM te ni ng'ato ang'ato to nyaka bed gi gima iluongo ni ang'owa ambition. But ambition ni nyalo bedo mana makare ka in e gari machopo Nairobi. Wabeduru e chama, wateguru chama mar ODM mondo mi joma dongo ka wuok to joma tindo yudore mana ang'owa ei chama ka nikech ideologies mag chama mar ODM ema osedhiro Kenya mochopo kama wan ka. Kawuono wan gi 10, 2010 constitution courtesy of chama mar ODM. Kawuono wan gi devolution courtesy of ODM. Kawuono wan gi independent commissions courtesy of ang'owa ODM. Kawuono wan gi space maduong' ma ng'ato nyalo wache gima odwaro courtesy of jok manodhi e trenches ne ODM. Kawuono wan gi court motegno. Chon court ne iluongo State House. Tinyise kaka odhi oyal ang'owa case nikech ODM. Wan sani kata mana gi gik mang'eny ma ji yudo. Civil society gi yudo mana ngufu nikech ji no repeal some sections. Wan gi multi party kata chama michako mang'eny gi en nikech the few people mantiere nokedo mondo oyudi. Koro wan an kaka jachama mar ODM awacho ni ok ane tabu. Wan gi jakom ma en Wanga, wan gi party leader wa ma en Oburu, wan gi secretary wa ma en Sifuna, wan gi Odiwuor Ong'wen kaka executive director mar ang'owa mar chama. Chama nigi central committee, chama nigi national governing council, chama biro bedo gi national an ineno ka jomoko ne go koko. Surely siasa nani siasa ma wantiere ni be. Baba otho pok otieko dwe achiel. In ng'ama ne dwa loso National Delegate Conference nolose kokalo gi this structure. But the central committee in their wisdom nowacho ni ok wanyal bedo gi vacuum. Wakaw Oburu Odinga because of experience mane. Jomoko ong'eyo ni Oburu Odinga ema nyocha ga advisor, chief advisor mar Raila Amolo Odinga. No understand gik matimore ang'owa e ODM. Ike gi experience mare, en ema nonyalo tayo joma tindo ma chikore na ng'ato dwaro telo ang'o gini, en ma kata yanye to iye ok wang'. Nikech oseneno mang'eny. Mana Koro for kamano now, winjo kata mana kane oduogo noduoko wine ni Mago wabiro loso dala. Gibiro loso kaka jodala. Kaka jodala. Nikech ing'e ni ma en gi fatherly figure, to en gi leadership, to gi experience mare. Koro wan e right hand. To gik matimore e ODM gi kik buog jochama. Gik ma adwa gone leadership mantiere sani, onge chama moseloso activities mapek machal gi machama. Sani gazet ka gazet, radio ka radio, TV ka TV wuoyo about ang'owa chama mar ODM. Ing'e ni gima ketnwa chama? Sani masinani kocha, Mombasa, Mombasani, dhano nodhi, jok ma chama notero Mombasa mane pok onyono Mombasa, ka gidok piny, ok awuok e chama, chama omiyo aneno Mombasa. Mano ing'e ni wa strengthen party piny. Sani wadhi e by election. Being ni ji wuoyo e wach party, miyo nyaka ng'ama nyo wiye dwa wil lip chama orumo, wacho ni, "Ah, chama ni kare pod otimore nade? Otegno." To be gima ber ema ilaro. Ka de chama orumo to ji de lare nang'o? Chama otegno to kendo en gima ber, emomiyo ng'ani dwa ni obed jatelo, ng'ani obed jatelo. To ber dwa nyiso jotendwa gi migoyogi. Gima ber nyaka goyine. Onge kiyudo ndim, ndim ok dire e kite, to maembe gi machunga idire e kidi sa sawa, kite opong'o piny. Siasa en fitina. Joma pingo Wanga nikech oneno ni Wanga nyocha chiegni gi Raila kendo koro oyudo position. En position mar bedo chama maduong' mogik mosebedo higni 20 ok oyot. Ka koro Wanga nitie kode, kik ipar ni ji te nyalo mor kode. Sani Oburu Odinga ng'ama nyocha muolo kuoga e party leader. Jomoko ma nyocha ochaye nene ni en youth leader oti. Sani nyaka giwinj wachne. Koro nyaka gigoye. An mar ariyo adwa wacho ne joluo. Ng'ama Raila nyocha ok oketo ofis kongima, owe kelonwa ni nyocha ochiegni gi Raila. Raila nyocha, sama Raila nyocha keto mondo oket jogi ofis, Raila ne ok tuo, ok wiye ne rach, sama noneno ni okaw Wanga obednwa jakom. Aya, sa kapok ong'adwa bende wakili bende nwaneno ka romo mano mar ODM ahinya ahinya Dina bende